Jong'anyo e kar dak ma Githurai 45 kanyakla kod bombe mamoko ma bende obagi ng'anyo mar paro odiochieng Sabasaba. Apeyni madongo madonjo e chuny boma ma Nairobi olor kaluwore kod ng'anyo ma kawuono mano mar Sabasaba. Komachielo bende ni chenro mopogore opogore dhi nyime kaka pile e boma ma Migori, e boma ma Homa Bay kanyakla kod boma ma Kisumu. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni, obila tiyo kod iro malungo wang' e keyo jong'anyo e kar dak ma Githurai 45 mantiere boma ma Nairobi kod bombe mamoko ma bende ng'anyo obagi odiochieng' ma kawuono mar paro odiochieng' Sabasaba. Apeyni madongo madonjo e chuny boma ma Nairobi olor kaluwore gi ng'anyo ma kawuono ni ka obila okwor e chuny boma ma Nairobi kod alworane. Obila bende koro geng'o nyamburko madonjo e chuny boma ma Nairobi, gino ma koro chuno jopiny moko mondo mi owuothi kadonjo e chuny boma ma Nairobi. Moko kuom jo ohala bende ochopo e dukni magi mar chiwo arita ne ohelnigi. Watude kod lipota marwa e kaunti ma Nairobi, Eric Owenga, ma bende nitiere e chuny boma kendo miyowa ler mathoth e wi mano ma bende dhi nyime e chuny boma ni. Erokamano nyakwar Ramogi abiro achiel kachiel ka ok e chuny boma Nairobi kuma odiechieng' ma kawuono chenro chal kama ochung' kaluwore kod okenge mane obila oketo mar thiro jong'anyo chopo chuny boma Nairobi nyaka sani kuma wantie ka an e apaya ma River Road kata ma bende omakre kod Luthuli Avenue kuma gie sani uh, chenro mag ohala ochung' kendo duka te olor ka aneno ka jo ohala wegi odiechieng' ma kawuono chal kama gikawo ting' mar rito mwandu magi giwegi kendo kapok awacho mang'eny an kaka achiel kod wuod luo moro ma bende odiechieng' ma kawuono aneno koting'o luth to inya pimo ni to in ng'awa to namiyo iting'o luth odiechieng' ma kawuono uh, Luthuli Avenue ka. An iluonga ni Geoffrey Omondi Wende, an ja biashara mar Luthuli. But kawuono wamakore kamoro achiel mar rito biashara wa kik gimoro odhi marach nikech story mar Sabasaba. Sabasaba ok rach. Sabasaba en koro gima ketho nyithindwa olokore goons Nairobi kae, gibiro ketho biashara marwa mabiro konyo konyogi gin be kwawuok ka kwadhi ot gotieno to watero wating'o negi rabolo moro ama maembe moro. Koro onge gimoro kaka kiny kichung' ka gokinyi tikoso gimoro, ikoso kata chulo school fees iyudo ka kama iyude gimoro odhi marach. Koro emomiyo kawuono wamakore gi polise gi jo biashara kamoro achiel mondo warit duka wagi. Ludhe ugolo kanye? Eh, ludhe mago to ma wan gi meeting moro waloso biashara moro watimo wanya timo ang'owa wanya ritogo wan waonge bunde ma e security marwa. Okay. Yeah. To ok en kende nyaka romo geno ka nitie ng'ama chielo ka ama bende wanya wacho wadwa kod Kiswahili matin tu, labda niambie wewe ni nani na mbona ume, umebeba fimbo siku ya leo hapa katikati mwa jiji la Nairobi? Mimi naitwa David, mfanyikazi hapa Rudhuri na tumeona kisanga kikubwa sana hapa wakati tuliona 25th last, last month vile kulifanyika hapa Nairobi, na sisi wafanyikazi pia tunaumia sana, pia matajiri wetu wanaumia. Sasa tukaamua kuchunga biashara zetu, tuchunge mali ya, ya wakubwa wetu juu katika saa wakati biashara imeanguka, kila hata Mkenya ule ameandikwa mwenye kazi, tunazo tuko chini yeah. Erokamano Nyakoromogi, magi mana moko kuom jo ohala ma gie sani kang'iyo kona ka kona aneno ka gibedo kendo gigero akicha giting'o ludhe e lwetgi kendo girito ni samoro ka pod rowere moko nyalo biro kama yako mwandu magi mosebedo ka yako kinde mokalo to gibiro rakre kodgi matek mokalo nyako Ramogi. Gie sani kang'iyo kama aneno ka polise bende ni ka achiel achiel gitemo ng'iyo ni to piny chal nadi. Gima anyalo wacho nyako Ramogi ni pok aneno gima iluongo ni tear gas kokwor kod obila odiochieng' ma kawuono nikech jopiny kata rowere ma jong'anyo kawuono ok oyudo thuolo mar donjo e chuny boma ka a kendo chuny boma okwe kendo kata dhano onge e chuny boma ka a mana ji achiel achiel mago man kod tijegi kende man e chuny boma ka a ka duke te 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 nyako Ramogi olor odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi ka a nyako Ramogi. Ka kamano weye aduoki e studio abiro biro kumi bang'e achiel kachiel kod chuny boma ma Nairobi an Eric Owenga. Erokamano ahinya lipota marwa Eric Owenga kuom miyowa ler ma kamano. Pod wabiro medo tudre kodi mar mondo imed miyowa ler ewi mano ma bende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Bende apaya mochomo od bura mamalo olor kaluwore gi ng'anyo ma kawuono ma bende mano mar paro odiochieng' Sabasaba. Obila omako moko kuom rowere e chuny boma ma Nairobi kendo terogi e tesend obila ma Central ma bende nitiere e boma ma Nairobi. Watude kod lipota marwa Collins Okaka ma bende nitiere e boma ma Nairobi kendo miyowa ler mathoth ewi mano madhi nyime. Erokamano Roda, achiel kachiel awinji makare kuwuok e chuny boma ma Nairobi. Gi thuolo masani antiere apayani ma Tom Mboya, kama bende asebedo kaluorore e chuny boma ma Nairobi kawuok nyaka e apara ma Parliament Road, mano e alwora mar bunge mamalo, kama bende en arita mager ma kawuono oketi e chuny boma ma Nairobi. Parliament kuom ranyisi, mano od bura mamalo, kawuono olore kata oketne ageng'a mager ka oti kod seng'enge ema oluore godo maonge ng'ato ang'ata manyalo sudo machiegni kod od bura mamalo. Kopogore kod od bura mamalo, Roda, chuny boma ma Nairobi kawuono chalo gunda. Kopogore kod wan kaka jofwambo maluwo gigo matimore, apisas mag obila ema okwor e chuny bomani ma mar neno ni giketo arita makare. Inyalo paro ni ma en odiechieng' ma bende oganda jo Kenya ne en kod geno mar dhi yalo odiechieng'no mar saba saba. Kata kamano, chal ka gima weche olokore kaluwore kod kit arita manitiere e chuny boma ma Nairobi, nimar nyaka sani onge nyamburko moro amora mating'o jowuoth moyiene donjo e chuny boma ma Nairobi, obed apiko, obed nyamburko mag ji giwegi. Chenro mag ohala ochung', dukni duto olor, ka kago wang'a konde duto manitiere e chuny boma ma Nairobi kaka asebedo kaluorora, onge gimoro amora madhi nyime. Inyalo paro ni odiechieng' manyoro kata odoko ni sirkal kokalo kuom jatend migawo mar jotije piny owacho mano Ruku nyoko ni onge yueyo odiechieng' ma kawuono, ni jo Kenya owinjore bed ni dhi e tich. Kata kamano, ma chal ka gima en gino modhi ataro nikech onge ng'ama odhi e tich e chuny boma ma Nairobi. Dukni olor, apise olor, magawa olor. Roda, kopogore kod mano, thuolo machuok dakika kama maromo 30 kamaendi, nitiere kweth rowere moko ma bende ne omaki ma sama ne wachopo ne opielgi piny ka ginindo ka giumo wigi piny, ma gikone okawgi kod lori mar obila kochwalgi nyaka Central Police Station. Maling'ling' ka watemo nono, wayudo ni apisas mag obila wacho ni nitiere kaka ne moko kuomgi noyud kod nyundo, koro ne ichich ni ginyalo bedo kweth jonjore, koro ma omiyo makgi ma osechwalgi nyaka police station ma Central. Kopogore kod mano, gima nyalo keto e it jowinjowa en ni odiechieng' ma kawuono chuny boma ma Nairobi en gunda, onge gimoro amora madhi nyime. Kanyalo bedo ni nitiere gimoro ma nyalo tuch bang'e, to wabiro miyo jawinjo wach ma kamano mondo mi obed ka ong'eyo. Kopogore kod mano, achiel kachiel Roda, kowuok e chuny boma ma Nairobi ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Collins Okaka. Collins Okaka, erokamano ahinya. En lipot maber ma bende omiyowa kanyo kowacho ni chuny boma ma Nairobi okwe kendo onge koda chenro moro amora ma bende dhi nyime, ka jo ohala bende owuok oko mar rito ohelni gi. Obila bende nitiere e chuny boma ma Nairobi mar neno ni girakore kod jong'anyo po nono ni jang'anyo moro amora kata jong'anyo moko nyalo bedo ni biro chopo e chuny boma ma Nairobi mar mondo giroch chenro ma bende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Chenro mag somo bende obedo kod ng'ikruok e thoth skunde ma pacho kae, mano bende nochuno skunde ma jopuonjre nochopo okinyi ma kawuono e alwora ma Kibra e boma ma Nairobi mondo ne gol nyithindo mondo mi ne dog pacho kaluwore gi ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono mar paro sabasaba. Moko kuom jopuonj mag skundego noloso e yo machalo kamae. So my name is George Jarona. I'm the founder Brainstorm Junior Children's Center. Today we woke up very early and came to school. We knew very well that our children will come, but on arrival, so many parents were calling to confirm if it is safe. We assured them that it is safe, but later we came to realize that it is not that safe because most of the people were saying we need to release the children. So out of the 209 children that we have, as we speak now, we have less than 70 children, and we are now releasing them because we have been told that it's not safe for them. And for us also to be safe, we are releasing them so that they be home. Yes. Luoro mar ng'anyo mar sabasaba omiyo thoth ohelni olor e boma ma Nairobi ka bende dukni mantiere e kuonde dak kaka mano ma Kawangware, Dagoretti kod kuonde dak mamoko e boma ma Nairobi bende olor kaluwore kod luoro mar ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Moko kuom johala ma bende nochopo e dukni magi okinyi ma kawuono ne oloso e yo machalo kamae. Naitwa Violet, nauza omena Kawangware. Tuko na ile hofu, tunauzauza haraka haraka kwa sababu nasikia siku zuri sana. Hii soko ni ya Dagoretti na unaona watu wengi wajafungua sababu wanaogopa kulingana vile siku ile ingine kulikuwa. Sasa kuna hiyo hali si tulikuja mapema ndiye tumalize hata si tutoke. Kapod wantiere wechego mag ng'anyo en ni rowere ma bende ochopo e alap ma Kamukunji ne dhialo odiochieng' Sabasaba wacho ni gidwaro mondo migosi Raila Odinga onyisgi gino monego gitim odiochieng' ma kawuono ka bende ne waneno kanyo kobila rakore kod rowerego ma bende osechopo e alap ma Kamukunji ne dhialo odiochieng' mar Sabasaba. Baba ametuita na baba ndio ako na suluhu. Si, leo tunataka mwelekeo kutoka kwa baba. Leo hii maandamano ya leo ni amani na tunataka amani. Baba ndiyo baba yetu na yeye ndiyo ako na sababu, ndio maana tuko hapa. Sisi kama watu wa Nairobi tunapenda amani, ndio maana leo hatujaenda huko CBD, na tunataka kuambia wale wanatoka Githurai wanaletwa kutoka Githurai wanaletwa pale CBD waangaishe watu wa Nairobi. Sisi kama watu wa Nairobi tumekataa. Leo baba ametuita hapa Kamkunji na tunataka kufanya maandamano ya amani. Sababu ya baba kuja hapa leo, sisi kama tukiwa vijana tunauliwa bure. Baba hapana, kwa serikali utukumbuki kuja hapa leo Kamkunji utuambie hii ni ngirao, hatujui nini inaendelea, nini inaendelea na vijana hatujauzizwa. Kwa sababu sisi kwa hii generation yetu sisi tumekuja kupigania wale mavijana wameuliwa. Sisi hatutambui wale watu wa kitambo wakina Gichuki. Sisi tunatambua mavijana wetu kwa sababu wakina Gichuki walikuwa na walikufa. Ama vijana wetu tunauliwa kabla tuone mageneration yetu. Hiyo ndio mbaya. Tuko hapa na hatutaki watu wauliwe. Tuko kwa peaceful na hatutaki mambo mingi. Polisi wenye wanatumia plane nimeona wamelipa hadi mavijana, vijana wako na kisu, vijana wako na panga na wako na mapolisi. Wadhi e kaunti ma Migori kama wayudo ni chenro mopogore opogore dhi nyime kaka pile. E boma ma Migori ka rowere mag Gen Z ok ochopo ne ng'anyo ma bende obagi moko kuom bombe pacho kae mar paro odiochieng' Sabasaba. Kowuok e kaunti ma Migori, Jo Juma miyowa ler mathoth e wachni. Kata bed ni ng'anyo chieno mar Sabasaba kod dhi gwenge mopogore opogore pacho kae, kaunti ma Migori to dhano ling' thi kendo chenro mopogore opogore ma oting'o mago mag ohala kaachiel kod wuoth dhi nyime kaka pile. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori manowuoyo kod nyakalondo mar Ramogi wacho ni pok gineno gima koro nyalo miyo gidhi apaya kendo gibag ng'anyo ka bende ma omiyo kok giriwore kod moko kuom jokenya bende koro ng'anyo e odiochieng'ni mar Sabasaba. Peter Owuor ma jakanyo mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori ma bende kinde mathoth osebedo ka telo ne ng'anyo e kaunti ma Migori wacho ni nyaka sani onge gima nyalo miyo koro gidhi e apaya kawacho odiochieng'no mar Sabasaba en mano mar paro jogo mane owito ngimagi e kinde mane manyo duond buche mag siasa mathoth kendo ok en odiochieng'no mar dhi apaya ka ibago ng'anyo. Owuor wacho ni bende bedo ni nyaka sani koro gintie sirikal manywanda maong'e kaka broad based government onge tiende mondo koro gidhi apaya. Anya jatelne ga to wang'ni ok atelone nikech gimomiyo ok atelone ma ne en thuolo makare mane wago mbaka gi sirikal. Sama ugo mbaka gi ng'ato nyaka ichik iti, iter agenda ni, embe iwinj kore eka gik moko nyalo bedo kare. And aparo ni thuolo machalo koda ma en thuolo mane wago mbaka. Gima timore mopogore en ni odiochieng' ma kawuono iyudo ka josiasa mathoth dwa ni oti odiochieng'ni mag chopo agendas mag gi, lek mag gi mag siasa. Ineno kata ka jalup jatend piny machon moluor Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, magi joma osebedo lemo madongo e sirikal ma samoro gik ma sani giywago gi dene gichopo gi diereno to ne giling'. Kata kamano wan e pod nitie midhiero mathoth ma pod jokenya kale to ahinya rawere ma bende koro ber ka piny owacho kedo godo mondo kwe koro duogo e pacho kae. Adieri wan kaka wa jopiny moso joma tindo mang'eny mahinyowa. Joma nokedo gi ne nitiere gik ma sirikal ne timo marach samoro e loch madiereno. Machalo kaka meko yaye mimako amaka japiny tilalgo. Onek minega nega ji oyaye ni gini pod dhi mbele nyaka sani. O polis pod tiyo gi teko mathoth ahinya kuom japiny. Magi gik ma ok e wagomb ni odhi mbele nyaka gi sani. Mae nosi kod Jacqueline Achieng' kaachiel kod Daniel Moi ma en jakom bunge la wananchi e sub county ma Suna West ma bende owacho ni gin giwegi giluwo mana yo to bende konyisgi kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Wan kaka jobunge la wananchi ne wawuoyo mwabedo e twech achiel gi vijende ma Migori mane wakwayogi kuom chuny mobolore ni wan sani wach maandamano waweyo. Kendo waseyudo ni maandamano ni nitie jomoko mabedo gi gibedo gi geno moro tiyo gi vijende. Wan wasetimo maandamano mwachopo kama koro wachope. To ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit to tit ne mwatimo. Giwacho ni kaka oganda Luo, gisebedo kod ng'anyo kuom kinde mathoth, ka bende sani ok gine tiende mar dhi apaya mar bago ng'anyo. Wawe maandamano nikech wati sheria mar Raila to ne wadwa neno lemo mar broad base. Sani wan e broad base, ok wadwa gima yungowa, bo ok wadwa gima miyo watetni. Adieri joluo kata jo-Nyanza waseandamana ma kata Raila owuon noneno ni adieri wasetemo. Ka nowacho ni kawuono en rapar mar joma nosandore mondo okel. E Sabasaba onge katiba moketo ni ji odhi e ndara. Mar ariyo, kwaling' ni koro waling' ni wawe maandamano. Maandamano ok waweyo. Kata sani ema tong wach ni gimoro dhi marach. Wawuok awuoka e ndara kaka wawuoga pile nikech Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama bende wayudo ni chenro ben mopogore opogore mago mag ohelni kanyakla kod mago mag wuoth bende dhi nyime e yo makare e kaunti no ma Homa Bay. Wadwa ni mondo watudre kod lipota marwa Ali Abich ma bende nitiere e boma ma Homa Bay mar mondo onyiswa mano ma bende dhi nyime e gwenge makono. Chenro mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth kod chenro mamoko dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaka pile ka jodak e kaunti ma Homa Bay wacho ni gikia ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e gwenge moko e pacho ka kendo ok ginyal donjo e ng'anyo ma kamano. Nonro ma nyakalondo mar Ramogi otimo e boma ma Homa Bay kod alwora mare yango ni dukni te oyaw e bomano kendo jopiny dhi nyime kod tijegi kaka pile maonge ng'ikruok moro amora ka jopiny mane walosogo e bomano okoni ok ginyal we tijegi ni gidhi e ndara ka ging'anyo. Gimomiyo aneno ni ng'anyo onge tiende kang'iyo kaka ngima sani en to gi gowi ma sani Kenya nitiere godo. Ok onego bed ni ang'anyo to Kenya bende wadwa ni mondo odongre kaka Homa Bay wa ka. Homa Bay ka dongruok wan godo ma wasechako neno. Koro sama adhi e ng'anyo to onge gima ang' naket e mesa. Sani nyathi bende nitiere e ot oduogo ka chuno ni nyaka nyathi dhi sikul mondo kiny obed gi gima onyalo keto e mesa. Mano e gimomiyo an ok anyal dhi e ng'anyo nikech adwa nati tijena. Wan ok waping sirkal nikech sani osegernwa nderni, wan gi nderni nikech wan wachwado mana job. Waseng'anyo mang'eny ki wajony gi ng'anyo. Jopinygo wacho ni sirkal mar jatend piny William Ruto dhi nyime kod chwalo chenro mag dongruok mopogore e kaunti ni ma bende geto bero ngima jopiny kendo ginyal wuok oko ne gidhi e ndara ne ging'anyo kendo gidhi nyime kod tijegi mana kaka pile. Wan gima koro wadhi ne ng'anyo kawuono ok ane because wadwaro development ma from national government to gi kawuono waneno ka development wan go e Homa Bay kendo tich dhi mbele. Omiyo waonge gi time mar dhi ng'anyo. Watimo biasachwa kaka pile, wan jo boda boda, jo ohala oyepo, police be ok wane ka interfere kodwa e town ka. Ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka nikech wan sama nwang'anyo ka nwagore ne ratiro mar ji. Jok madwa dhi ong'anyo dhi adhiya Nairobi kata ging'any ang'anya Mount Kenya, Nyeri kuno gi Gachagua gini go. Wan ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka. Gi nyinga en Lewiski Akinyi. Homa Bay ka okue kendo tich dhi mbele. Kata an gi an sani gima ating'o ni aa chiro adhi ot. Jo apiko kaachiel kod jo ohala bende wacho ni ng'anyo ma kamago osebedo ka kelonegi lal maduong' kendo ng'anyo mar Sabasaba no ok ginyal wuok ni gidhiye nikech kata tiende bende gikia malong'o. Wan kaka kijende man ka to ok wane tiende ng'anyo nikech ng'anyo onge gima dhi konyowago. Nikech sani wadich gi tich, ji odich gi tich, ji manyo pesa, pesa onge. Mano promise government. Sani kwachako ni wang'anyo ka, yo minyalo loso ka Sofia nyaka malo dhi chung'. Ni wamuko ndara, ni wawang'o apaya mag barabara. Wadwa goyo mana tich matimore ka Homa Bay, ma ok wadwa winjo wach ng'anyo ang'anya Homa Bay ka. Sabasaba ni kaka wacho ni en 35 years mosekalo go. Koro baba mong'eye matut ahinya molowa. Koro Raila onyiswa, en modhi lerowa mbele kucho gimomiyo ng'anyono entie to ang'o momiyo itime. But e Homa Bay wa ka to wan sawa, ok wane problem kaluwore gi maendeleo mwaseneno. Koro ok wane tiende mwaketh gik moko. Wadhi nyime gi ngimawa. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Gi lipot mar Alina mabiro kelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi. Watudre koromo kanyo saa 9 kod saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni riwruok ma bende ochung' ne mpira mar okapu ma bende idendo ni Kenya Hockey Federation komakore kod piny owacho ma pacho kae kanyakla kod jodito mamoko mawuok e piny Netherlands ochako tiego jotugo matindo ma bende biro uh, ma, uh, mabiro neno ni kit tugono ok odong' chien e law tuke ma City e alap tuke ma City Stadium e boma ma Nairobi. Job Arucho ma en achiel kuom kocha mar hockey koro chiwo tiegruok ne jotugogo 100 mantiere e kind higni 10 nyaka 16. Korka kore Jet de Graaf ma en achiel kuom jochiw sir e chenrono kata chenro ma kamano sani koro chiwo tiegruok e weche mag thieth e kind jotugo. Caroline Mabwai ma en kocha mar dier papa wacho ni okang' ma kamano biro ting'o malo talanta e kind nyithindo. Komachielo bende ni tim mar St Joseph's Kitale ma ok e gwenge mag Ho mar Okak geto laro kombe maduong' e tuke mag sekondar higani bang' kane giwuok